call. E okang' mopogore gi manitiere ga e nyasi mar nyiso hera kata Valentines, jonyuol nyithindo ma chuo kata jonyuol ma chuo mag nyithindo mag skund nyiri ma Ossen mayudore e Baringo nonyiso hera ne nyithindgi ma nyiri ka gilimogi ka giting'o negi maua. Ne en limbe makende ma ochan kod skuno mar ywayo jonyuol ma chuo mondo obed machiegni kod nyithindgi ma nyiri. Jatend skuno Edith Koech wacho ni ne gitimo kamano e nyasi mar Valentines ka giluongo wuone mondo mi olime nyithindgi ma nyiri. Omedo ni kata jopuonjre maonge kod jonyuolgi ma chuo ne ok oweyo oko kane wuone moko okawo ting' mar bedo wuonegi e odiochieng' mar Valentines. Moko kuom wuone mane ochopo rwako okang' ma kamano ma giwacho ni okelogi machiegni kod nyithindgi ma nyiri. Be there for them. That as fathers we've purposed that we are going to be always there for our girl child, to see that they grow up knowing that we are not absentee fathers, but you're present, and just to show them love. Nami leo nimewahi kufanya siku ya kwanza kusema I love you. Yaani kitu ambaye hatujawahi kusema hiyo sisi tukiwa Tuken, ambaye mimi natoka kwa Tuken. Tukisema I love you, mtoto yangu na hug, hatujawahi kuhug. So hiyo hugging kwa Kituken, tusamehewe wazee, tusamehewe baba, iwe ya kipekee. We chose to celebrate with the fathers because we believe fathers are the pillars of the society. We also want to talk to our girls about sexualities, matters of sexuality and identity, so that they may not look for love in various places that are not good for their lives. We also talk about the father figure. We realize that we have some girls who do not have fathers, and we just want to tell them, even though they